Joten kanise mopogore opogore e bwo mabul mar Pentecostal Voice of Kenya okwedo nek mar rawera Albert Ojwang e tesend obila ma Central, ka giwacho ni tij obila maduong' en chiwo arita ne oganda Jo-Kenya kod mwandugi. Kotelnegi kod jakom mar riwruogno Apostle Peter Manyuru, giwacho ni piny owacho nyaka ket okenge manyalo kelo lokruok e sekta mar arita e thurka. Bende giwacho ni jogo moyudi gi keth mar nego Albert Ojwang nyaka kawnegi ondamo mager mar chik. Gikwayo oganda Jo-Kenya duto mondo mi duol marango tije obila ipoa thuolo makare mar tayo nonro mar yango adieri ewi tho mar Ojwang. We want to welcome you and we thank you for your coming. Mr. Ojwang's killing marks yet another chapter in our dark and horrid history of extrajudicial killings. Unfortunately, as we have become accustomed to now, many Kenyans have been subjected to untold suffering through such acts of barbarism, particularly at the hands of rogue elements in the police. Okwanyal dhi kod the voice of public no wawinjo ka jogi wacho kama wabed kod faith i organizations go ma serikal oseyiero kaka IPOA, kendo wabed kod kwene gibro timo tijgi kaka dwarre mondo adiero yudna